Chenro mege ne kare ahinya. Mano neno e seche ma bende koro jokanyo ma bende tiyo kod Bengino kata makano pesa gi e Bengino. Opwoyo ahinya Bengino kuom chenro ma bende gisebedo koro ka gitimo na jowetegi nyaka bende koro ne gidonje bengigo higni mago mathoth mokadho. Kane giloso e boma ma Kisumu to kod Lolwe Tv bende jatelo ma bende koro chung'ne Bengino e gwenge magimo mar piny mar Kenya migosi John Gichora owacho ni koro chenro makamano ma bende koro gitimo mar romo to kod jokanyo mege kata customers mege en mar neno ni koro gibero tijegi kendo ging'eyo kuonde ma ginyalo medo kata bende ginyalo ng'awo e ondamo ma bende koro owinjore. Nosir weche kanyo kod maneja mabade ma Kisumu kata bade bengi ma Kisumu Mikae Judith Ochieng mowacho ni koro gimor ahinya to kod chenro makamano ma bende koro misiro gi godo lwedo e gwengego mago imbo mar piny Kenya. Ncba osetimo gik mang'eny madongo dongo to ok anyal quantify. Anyala wacho ni nitie support ma wami customers in terms of lending en pesa mimi customer bas giduoko. Nitie advices, nitie wawuotho kodgi iwuodhegi mopogre opogre mondo gi move from okang' achiel ka gidhi okang' mamalo i Western region. Mokwongo ber mondo awach ni Kisumu en kaka the regional branch. One flagship ma wa support all the other towns kaka Kericho, Kisii, Migori, Bungoma, Eldoret, Kitale. Koro wa expand mondo wami customers oyud mayot kaka gi transact iweche mag business. But wadwa mondo wawuoth kodgi mondo wa move gi from point A to point B mondo giyud ohala mang'eny molo kaka giyudo sani. One of the reasons that we're spending this time on this Western Circuit is that as part of our expansion strategy, we prioritize the Western region. So far, we have opened, as I said, branches in Kakamega, we have opened branches in Kericho, we are launching the one in Bungoma, we're in Kitale, we're in Eldoret, and of course here in Kisumu. We recently refurbished or opened a new branch here in Kisumu at Kenton Square. Kisumu certainly presents a very great opportunity for us. We already serve over 8,000 customers here in Kisumu. A lot of them in business, a lot of small businesses as well as major businesses. We are supporting a lot of contractors. Our asset finance practice has been very active, covering the whole of Nyanza region. This year we have plans to open 13 to 15 new branches, and that's our strategy for now. We feel that we need to be closer to our customers. We have served customers for a long time from very centralized location. I think anywhere in Kenya you went, there's somebody who has perhaps had an asset finance loan from Ncba, and they probably wonder where our branches are. We're coming closer to those customers. Furthermore, the number of products that we now have as a much bigger bank that can be made available to a lot of a diverse set of customers is large, and that is why we have decided to expand.